Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi kaunti masia kama chochi numuoche iko moro kama gai marazimio Raila Odinga ne nitiere odhiambo makawuono ligega e kar chungo od bura ma Ugenya tok jal mapoko yangi mayo gir kod duol kata microphone kowuok kuom jaod bura ma Ugenya David Ochieng. Wachore no yudo ka Ochieng Koko chako loso gi jopiny kama jalno no muomae gir kod duol gino mano kelo tulo mano chuno jating dai mar Ochieng mondo go bunde yamo ikine mane gi gweng' weche kibayo gi kod kite. Kane loso gi oganda liel no, Raila okwedo tim no kowacho ni en gima notimore marach. David Ochieng noyier kod otiko mar duond bura mar MDG kata kamano nodar modonjo e Kenya Kwanza. Koko. Odhie ok bibi yogo Koko. Awacho ni en Kenya ka an kise Koko mudi kucha ikono loso. Awacho ni inwase bedo gi policy man education. Because Odhie himself was one of the people who not contribute extensively about my education. Nemiti mangai manoko dwaro devolution man education. Tomorrow we can then I education will devolve to not the poor. Come or education will devolve to give it pingo.